Wadoga ne pesa mar milion 136 miwacho chande imulo matin ni ng'eny yudo kete nasari bende ka ber to nego be notiyo nang'o mondo mi wang'e ni gigi mulo jopiny. Ka ber to nego kaka nawacho nitiere gima nwatimo miluongo ni participatory risk assessment ma jopiny giwegi ne wachonwa gik monego gitim. Kidhi Nyando gibiro nyisi ni wan wadwa ni mondo yawno ofulni. Kidhi Seme ginya nyisi ni wan wadwa ni mondo iketnwa pi. Kidhi kuonde moko gidwaro mondo mi support fisheries. Koro financially locked program ni Wadhi support needs of the community. And the community nyaka ngiswa gigo magidwa ni mondo watim. To mane wasetimo ne gifuono karibu gik moko 5. Giwacho ni yao kuonde ma pi kale ofulni. Gichak giwacho nwa ni mondo yien mondo pith reforestation of the area. Gichak giwacho nwa ni mondo gitim solid waste management. Gi mention oral land use and conservation mechanisms. Kaka jo katuko deyo. Nge kaka katuko deyo chalo. Gin gi yuago land use and conservation of that gali mar katuko deyo. Then one bende nitiere gimiluongo ni ecosystem conservancy. Kaka kuonde ma pi kale. Kaka iluongo ni Kisungu wacho ni gin thidhia. Kuonde mag thidhia. Protection mag thidhia go nikech thidhia gi kama pi kale to pi iluoko malere eka dhi aore kendo dhi ginen. Dhi enam. Moko bendo wacho energy. Jomoko dwaro ni mondo kel energy, renewable energy kaka solar into institutions. Koro gifuono mopogore. The fishermen bende dwaro ni mondo konygi e yore mopogore pogore. Jo agriculture bende. In koro kaka jalonye migao no endo. King'iyo Kisumbwa kacha cha. Ang'o mineno ka dhi maber, tang'o mineno ka dhi marach. Eyo mane? Yore te mag aluora mar lokruok mar kor lwasi. En rowere koso ji ma onge gi ng'eyo mar konyruok giwegi mar loso wach kor lwasi ni koso en wane mapok waketo chike mani kare mar konyo ji. Nikech kata sani kar wacho ni lino biro kata wach ne mana ji ni gidar to samoro gitamore. En nikech gionge gi ng'eyo koso en nikech chike moko los motegno. Nitiere chike sani nitie. Nikech the county government of Kisumu oseketo chike duto midwaro mondo mi climate change odhi maber. Mane momiyo ne wa qualify for the climate change fund. To nitiere siso mar ng'eyo climate change. Nikech ji duto te ok ong'eyo ni gima timore e alwora neno en climate change. So nyaka watim a lot of awareness mondo wang'is jopiny ni kineno ma katimore to en climate change ema timo mana achiel. Mar ariyo nyaka puonj jopiny ni to rito alwora nigi nengo mane. To kendo rito alwora no gikone to dhi konyowa kata okonyo jopiny e yo mane. Mano nyaka wafuon negi maging'e. Uriwuru gi kembe mag ji giwegi kata duol